mine wacho otieno ma kawuono. More ahinya, ariyo maber, erokamano kuom luonga e chenro maungo ma kawuono ni. Thank you. Machiegni twak otieno ma kawuono, Diana. Ka wachako twak marwa yanga, Diana, in kaka jatieg rawere matindo, kendo nyamano ma wanyalo wacho ni kinde mathoth, kata osewuok oko, kata osechiwore, mano mar tiego nyithindo manyuolo nyithindo. Manyalo wacho kanyo kod dho ngere ni gin teenage mothers. Manyalo bedo ni en nyathi matin, pok ochopo higni 18, nogamo remo ka entiere e skul kacha, koro onyuol to en bende onyuol en nyathi, to en tiegi nyathi moro matin ni nyathi onyuolo nyathi. Ma en chenro mani chako karang'o tang'o mano omi mijingo mar mondo mi chak chenro ma kamano. Nachako chenro ni endi in 2023 ya kane ambe ne an gi nyathi at that time. So I was going through not go through postpartum depression at that time. Koro na beta taparo wacho ni ka koro ng'ama duong' manigi tije manyalo go through this, to koro nyathi moyudo nyathi e gweng' mwalo kucho chonde to nyalo go through ang'o. Koro kana paro kamano to kana dhi e clinic ta wuoyo gi nurse tang'ise ni chok na nyithindo moyudo nyithindo e gweng' ka dana wuo kodgi. To koro no nyalo wuoyo kodgi moluongo gi moketo gi piny mong'iso gi ni nitiere ng'ama dwa wuoyo kodu. Koro kamano eka nwachako program nendo. And to kiwacho ni ne idhi e clinic, idhi e gweng', idhi e clinic, idhi e gwenge mage, mani nyalo wacho ni yudo kwan mamalo mag nyithindo matindo mogamo remo kata momako ich. Diana. Na chako gi Maseno, area mar Maseno, gi Luanda, somewhere around Luanda. Koro nitiere nyako mane nurse moro mane konya e osiptal miluongo ni Coptic. Koro kana wuoyo kode apenje ni cases gi kibe uneno gi kainde mang'eny, to ng'isa ni cases go ng'eny kanyo seriously nikech university mantiere machiegni kanyo no. Koro miyo nyithindo mang'eny yudo nyithindo e gweng' kanyo endo seriously, to koro kaka nyalo kony gi onge. Koro ne wawuoyo kode, ong'ise ni to kata clinic be ok gidwa dhiye, unaona, nikech wigi kuot gi nyithindo magiyudogo. Koro nwachaka chaka mar nyiso gi ni biuru, kubiro to udhi yudo chiemo, udhi yudo lewni mek nyithindo, udhi yudo kila kitu. Koro keluru nyithindo gi e clinic. Koro kamano eka nwachako, to luckily ne gine maber, nodhi maber ma wayudo a big group ma wanyalo wuoyo godo ma wanyalo konyo. Te kinde muwuoyo gi nyithindo ma gamo remo kapod tindo kendo nyuolo nyithindo, ang'o mung'iso gi hie nikech kaka ichiwo ranyisi kanyo nuchako wach ma kama e gwenge mago mag Maseno kaluwore kod